27 wawinjane mondi. Koro tenore gi ni rawere ikore ne siasa mabiro, anawacho ni wang'ni waikore maber, kendo king'iyo kata ne gima nochak mar registration mar voting, iyudo ni rawere mang'eny register manyien mar dhi ni gidhi goyo kura e election mabiro. Ing'e ka 24th June 2024 nyitimre, nitie gima iluongo ni revolution mosetimore, kendo aneno ka koro ji pachgi lokore. Mae telo mokwongo kendo mae election mokwongo moro adhi ng'iyo ane ni kare roweregi ochung' ka goyo kura adier. Nikech kaluwore gi gima notimore 24th June, most of rowere wacho ni koro wang'ni, koro gibenga gibede mesano, kumilose telo go to gibenga gilose telo. Gimomiyo gisebedo ka giyiero leaders jomadongo, en nikech kamane ka system nosebedo ga. Lakini wang'ni aneno ka koro ng'aka ne protest timre, ji mang'eny oloko pachgi kendo aneno ka koro gidhi yiero jowere wetegi. Ng'ata madwaro chung' obedgo, rowere nigo kech gisomo, gin gi kalatese, and then giseneno rawere gin jok mosekale leadership mopogore kaluwore gi magisesomo, gima timore other countries, gise compare and contrast, koro they know what leadership means, to gi gima jopiny dwaro. Koro rowere most of the time they are concerned gima jopiny dwaro of other leadership mosebedo self-centered, joma parore, those who are going there just to make money or become wealthy. Mokwongo kabisa, rowere mang'eny go chung', ok kata gidhi chung' MCAs kata MCAs kende but MPs. Nitie rowere moko mosechako campaigning as early as now. To most of them, gin jok manosomo go the campus, jok manosomo go the high school. It's not only online. Jogi osewuok oko kendo gidwa chung' kendo gisegolo agenda mekgi kata manifesto maggi magibo timo ne jopiny. Koro rowere osewuok. It's not only online. Rowere osewuok kendo rowere jiwore kigin mondo gikaw